Odonjone weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka India Athletics Kenya okwayo jotugo 58 mabiro ting'o nying Kenya e piem mag World Athletics Championships mibiro bagi e boma ma Tokyo, piny mar Japan. Piem mag kwanyo jotugo ne obagi e alap ma Ulinzi Complex ka jotugo maromo 4 biro yudo tiko kokalo e ng'weye mag Diamond League e kinde ma jotugo mamoko 4 bende biro yudo tiko ma achiel kachiel. Kenya geto timo maber kendo kawo midila mathoth moyo 11 mane gikawo e boma ma Doha higa mar 2023. Moko kuom jotugo ma sulwe oting'o Faith Kipyegon, Reynold Cheruiyot, Ferdinand Omanyala, Mary Moraa, Nelly Chepchirchir, Emmanuel Wanyonyi e kind jong'wech mamoko. Nataka nishukuru Mungu juu ameniwezesha mpaka nishinde mbio ya leo, trials for World Championship. So nashukuru Mungu, sikuwa natarajia naweza beba race ya leo. But nashukuru Mungu tangu nitoke US last week nimekuwa na injury ya kiuno, maybe ilikuwa jet, lakini nimekuja kuanganya naona iko sawa sasa. I'm so happy. Nilikuwa na aim yangu ilikuwa ni make to World Championship. And nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa sure I will make it. So sasa ninakwenda kungangana kwa mazoezi. Nione vile still niko weak. Then Tokyo nitakimbia vizuri. My aim is kuleta gold.